Erokamano nyako Ramogi ma en Ramogi TV. Walendo ni achiel kachiel kowuok Kilimani, Nairobi. Waikore makare gi weche manyien mag migago kaka pile saa 7 ka saa 7. Mokwongo thund weche. Wakati tulienda negotiations zetu zika collapse na kizingiti kuu ni governors hawataki kuimplement CBA. Jotuo medo kale achiedh nade e kinde mang'anyo mar jochiw thieth odonjo odiochienge mar 2 kawuono. Kindiki nyalo defect ODM odhi kelo numbers mage nikech already kuma aecha joka chalno osewewa. Jaod bura Malego Usonga Samuel Atandi okoni ODM ni kod jotelo manyalo laro kom tend piny ma ok ochuno ni jatend piny William Ruto kata jalupne Kithure Kindiki nyaka donji e duond burano. The goonism that we are witnessing everywhere, but on the side of our security, we have started a thorough crackdown. Tendo bila ma Homa Bay ogolo siem ne rowere madonjore e timbe mag njore ka County Commissioner ma Kisumu bendo jiwo jonyuol mondo rit nyithindgi makare e kinde ma sikunde olor mar geng'o gi donjo e njore. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng. Sikund sekondari ma Utumishi dhi nyime kod chenro mar alam ne jopuonjre mowinjore otim penj mar klas 12. Nyasino yuorie kod jalup ogai mar obila Eliud Lagat, jaod bura ma Gilgil Martha Wangare e kind jotelo mamoko ma bende biro mana dweche 2 kende bang' masira mar mach nokelo tho ma jopuonjre skundno ka kwan jopuonjre ma klas 12 manowito ngimagi ne gin 7. Wawinjane kaka nyasino dhi mbele. Leading you, encouraging you as you prepare for your examination and opportunities that lie ahead of you. As we gather for prayers here today, let us place our trust in God and seek His guidance, strength, and wisdom. May He grant you peace, protect you from any harm, and bless the work of your hands. May He give you the courage to overcome every obstacle in life and the confidence to pursue your dreams. So, as we mark the end of these speeches, I want to reiterate again that this is an opportunity for you Falcons to showcase what you have or what you've learned for the last 4 years. I have no doubt, despite what happened, that you will indeed come out of this problem and be able to succeed in whatever you're doing. And I want to encourage the rest of the students, those who are following the Falcons behind, that time is not with you. Time is of essence in life. Take it wisely and take it seriously. We are here just like any other parent to encourage you and to tell you pale mbele iko sawa. Tuketa Falcons, I admire and like the spirit of the Falcon, and in that spirit you are able to demonstrate what the Falcons are when we come and celebrate your victory next year. And as I turn to the parents, the challenges that we went through and the challenges that we go through every day, I want to encourage the parents, just the way the honorable member said, that you have an opportunity to guide and to advise and to come closer to our children. Guide them so that they can be respectful. They can be able to be better people in the community. We are navigating a very tight period, especially with technology, with the social issues, that needs a very close observation from the parents so that we don't leave this issue to the teachers alone. I want to appeal to you that at this afternoon, as you go back to your homes with the children, please take a minute, an hour, some days,
with your children and show them the way to a better living. It is in the formative stage. This is the best period that you can guide your child in this age of 13, 14, 15, 16, 17 years, which you can easily do and get the correct results in the near future. The society, the world looks upon us, and the world and nature will actually condemn you if you didn't play your role as a parent. So, as we come closer to this function, I want to assure you that we are going to support you 100% Utumishi girls. And as your patron, I want to give you my assurance. And as a parent, I want to give you my assurance that issues to do with your coming back as fast as possible, I will want to journey with you pamoja. Tuko pamoja? So I'll be there, do your part, and I will again do my part. The school captain requested some, almost what, 3 items? So Kawadhi nyime en ni jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi okwedo weche mifuong'o ni jatend piny William Ruto nyalo manyo kom tend piny Kenya gotiko mar ODM kata jalupne Kithure Kindiki donje ODM. Atandi olero ni gie sani ODM ni kod joge mageto lemo mar tend piny kochak kod ogai mare Dr. Oburu Oginga kolero ni gima duong' en winjruok ma ODM dhi bedo godo gi UDA e sirikal manywanda. ODM Mano, I think mano gima impossible. Ruto will run the loss of coalition government. Modwara jite, odwara jo Ford Kenya, odwara jo ODM, odwara other parties. So konya bedo presidential candidate mar the coalition motingo parties wate. I don't see a situation where Ruto nyalo bedo candidate mar ODM. Kindiki nyalo defect ODM odhi kelo numbers mage. Nikech already kumaecha joka chalno osewewa. So okapar mano be something which can materialize. Donge na wacho nitie jakom mar party to nitie Dr. Oburu Oginga magote joma au candidates mag running mate. Wero ODM en party mar kabila mang'eny. To ODM osebedo ka baba e jatelo ma jogi osebedo ka miwa support. Jotelo mawuok Imbo ma Kenya kwayo jodak makono mondo silwero jatend piny William Ruto magiwacho nosekelo dongruoge mathoth nyaka nocham muma kaka jatend piny. Kagilose romo manobagi e boma ma Valava, gavana ma Kakamega Fernandez Baraza owacho ni sirikal manywanda osemedo dongruoge e gwengego kokwayo jodak makono mondo sire lwedo. Jaod bura ma Malava David Ndakwa bende otielo ni duond bura mar ODM biro medo tiyo kanyakla kod Kenya Kwanza kama okwayo mondo miji ogo siasa mar kwe e kinde mabiro. Na sisi tuko kwa broad based. Mwaka ujao mimi nataka kuambia watu wa Malava na watu wa Kakamega County kwa ujumla ya kwamba sisi hapa Kakamega tunaenda kuhakikisha kwamba kuanzia kiti ya MCA, kwenda kwa mbunge, kwenda kwa senator, women rep, governor, hadi president, tunachagua chama cha ODM na UDA. Na nyinyi Malava, you have never been in opposition. Whether ni mimi, whether ni mwingine, naomba msitoke kwa serikali. Ile kidogo tunapata saa hii ni kwa sababu tuko kwa serikali. Hao watu mnaona wanakucha Malava kutusaidia hata na mandeke wa Kilandi hapa ni kwa sababu ni marafiki wa serikali. Hiyo TTI tunataka kuanzisha huko Chimangeti. Wale walikucha kutuchangia ni kwa sababu tuko kwa serikali. Komanda mar obila ma kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem mogolo siem ne rowere kata goons ma josiasa tiyo godo mar rocho kwe e rombe magalamoro e kaunti no kokonegi ni gisewuok oko mar kedo gi kweth rowere ma kamago. Koilem noko ni gisechako timo apedha e kaunti no mangima mar kolo oko rowere marori ma owere ni gin ema josiasa tiyo kodgi mar kelo tulo kod rocho kwe e kaunti no. Ka jakom jodong luo e kaunti ma Homa Bay Apollo Bwana
Bende okwero josiasa ma thoro tiyo gi rowere e yo ma ok ni kare mar rocho kwe e kind oganda. We are not going the right way, especially in terms of misuse of substance abuse, the goonism that we are witnessing everywhere. But on the side of our security, we have started a thorough crackdown of all goons. Like what happened yesterday in Nthiwa, we arrested 3 goons, and they are already remanded in remand, pending hearing of their case. We have also arrested one at Mbita yesterday night. So goons within our county, we are sending a warning that we will never leave somebody who have committed a crime in whatever meeting or whatever political rally or whatever meeting that you have committed a crime. We will come after you as an individual. Magine na chiel kuom majodongo yuaga hinya ni gima gineno ka josiasa timo. Kido magineno kaka josiasa tiyo gi nyithindo matindo. Matindi iluongo ni goonism. Wasewacho kendo watemo wacho ni josiasa otem dok chien nikech mano miyo nyithindo example marach. Giparo ni ka giwuok school to kune magi dhi tiye. Giparo ni ka gitimo gik makamage school to ni mane gima ber nikech gineno ka jotelo timo. Riwruog Nurses kod jorit jotuo e kaunti ma Nyamira olando mariwore gi jowetegi e pacho ka mangima e ng'anyo manolandi kod jotend riwruogno e wi lwasi marach mar tich ka gilose boma ma Nyamira. Jotend riwruogno bade ma Nyamira okwayo jokanyo mag riwruogno mondo mi kik donji e tich ka gikwayo jodak ma Nyamira mondo many thieth e osiptande mag ji giwegi. Nurses ko ywak e wi koso keto e tim winjruok manoket negi e kogniga mar 2017 kaachiel kod rem ndiko ayanga jochiw thieth mag USC. Bende gichiwo notis ne ten kaunti ma Nyamira mondo kete tim winjruok mar medo gi osara ma ka kamano to gibiro bago ng'anyo machielo tok tieko ng'anyo madhi nyime sani. Mgomo wa wauguzi nchi yote ya Kenya ulianza usiku wa manane. Hiyo ndio kusema saa 6 usiku ya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2026. Kwa hivyo ni kuwajulisha watu wote wa Nyamira kwamba endapo wanatafuta matibabu katika mahospitali yetu wasipoteze muda, kwa maana hawatapata wauguzi mahospitalini. Tuko na maneno mingi ambayo kaunti yetu ya Nyamira haijaelewana na sisi, ambapo tukimaliza hii mkutano na wao wasipotekeleza hizo shida tuko nayo, tena tutarudi mgomo wa kaunti. Ni hii maneno ya UHC. Sisi tumeona kwamba president na national government imefanya vizuri kuchukua UHC kuwapea barua za permanent and pensionable, na vile vile tunaomba sisi wale ambao tuko hapa county turudishwe national government. We have signed a lot of return to work agreements which are not effective, which are not done. They are violated, they are thrown to the toilets. So I want to urge our governor, Amos Kimomi Nyaribo, come up. Your officers are just doing injustice to you. Kapod wane weche mag thieth ni jochiw thieth e kaunti ma Nandi gi Uasin Gishu oriwore gi jowetegi e ng'anyo madhi mbele Kenya mangima ka giseyo governors kuom rem chopo winjruok mane gikete kogno. Ka giloso Eldoret kod Kapsabet e kinde lando ayanga ng'anyono, jotelo mag jochiw thieth go eko wacho ni gikawo okang' makamano kaluwore gi nyawo mosebeto e winjo ywakgi. Ng'anyoni giyango ni dhi nyime nyaka chop dwachgi, kama bende oriwo kete tim winjruok manobedo e kinde mokalo. Tukakuwa directed by SRC tuweze kufanya a national dialogue so that ili kwamba CBA tuikuwe uniform kwa kila county. Wakati tulienda negotiations zetu zika collapse, na kizingiti kuu ni governors hawataki kuimplement CBA. Tumefanya kazi na county for the last 6 years,
bila kupewa makaratasi ya kudumu. We have arrears of 2017. We were given promotion 2017 in the Nandi County, but the arrears for 3 months were not made up to date, and we are demanding the payment of those arrears. Before we stay back on duty, we need the payment of those arrears. Public Service Board, they have stepped on our career guidelines. Can you make sure that board make sure that they are using our career guidelines so that we move as other people are moving? The medical cover for the healthcare workers, especially for our nurses, it is not fair. Some nurses are getting the medical cover and some are not getting. We need equality, we need fairness, and the medical cover should be as per the SRC guidelines. County Commissioner ma Kisumu Mohamed Mwabuzo ogolo kwayo ne jonyuol mondo kaw ting' mar neno ni arita nyithindgi obedo makare e sani ma koro lor sikunde. Owacho ni kaka sirikal kod jogo mochung' ne arita kwe gin bende gidhi tiyo matek e neno ni arita makare obetie kendo gibedo kata gikedo gi timbe jore, komedo ni gibiro neno ni githiro weche mag kuong' kod yedhe mamero ji e Kisumu kod alwora mare. Kanolose gwenge maseme, Mwabuzo nomedo ni obila bende obeta kicha mar medo thiro timbe mag yore e Kisumu mangima. Tunataka kukubaliana na wazazi kwamba lazima wachukue jukumu lao rasmi kwa muda huu wa mapumziko mafupi, kuhakikisha kwamba vijana hawapatikani katika sehemu mbaya mbaya. Tuwapatie watoto wetu shughuli ya kufanya nyumbani, tuwe karibu na wao. Na naimiza kina baba hampo nyumbani. Kina baba wakitoka kazini wanaenda kwa marafiki zao, wanarudi nyumbani usiku. Hiyo imeleta utepetevu katika ukuaji wa watoto. Watoto umeachia kina mama sana. Tumeongea na vijana wengi sana, wanalalamika kwamba baba zao hawapo, hawapatikani, wanajipea shughuli, na tunashindwa hii ni shughuli gani hii? Kwa hivyo wababa, tukitoka kazini turudi nyumbani, tuhakikishe kwamba tunapata fursa murwa na kukaa na watoto na kuongea nao ili tuwaelekeze maishani. So far we have close to 300 people who have not even been able to raise the bail or the bond. And most of these people have been charged on various offenses. Chenro masomo e yor lony manyasani mong'ere kaka Digital Literacy Program manochaki kod piny owacho e skunde mag primary 2013 pod thembo e skunde mathoth. Thoth tablets manomi sikunde osekwal kod jokuoye, ka moko kuom sikunde bende pok otudi kod teko mar stima, gino mosekelo pek e chwalo chenro mag somono. Jo Juma keto ler. E seche ma piny owacho ka okalo kuom bad migawo mochiwo wechego mag tudruok, ochako chenro ma jopuonje e skunde mag junior otiyo kod lony manyasani wechego mag somo, ka imiyogi laptops kod gigo moko mag somo e sikunde. Penjo maduong' en to chenro ma kamae mane ochaki e skunde mag primary pacho kae e higa mar 2013 ma idendo kaka Digital Literacy Program dhi nade e skundego mag primary. Since its inception, we may say it is at average par. We are trying, however, we still need more and more ICT trained teachers. Okwan connected gi stima. Nyiso ni nyaka wakao gigi mwadwa charge ot koka waduog waket gi na nyithindo tikodgi. Gitema be manigi magilake nigi gadgets ga very few. Koro nyathiok yudo gine kako dware. Koro an marge laptop to mobogi konyre godo, but agombo ni kaja sirikal nyalo konyowa gi gadgets go. Moko kuom jokanyo sekta mar somo moting'o Rolex Otieno mane wuoyo kinde mane ochopo odiechieng' mar somo e skund primary mar Kwar e sub-county ma Wendo, kama bende ne ochiwo lip tuke kod opiche ne jopuonjre. Ne wane piny owacho onego med jiwo chenro ni mar somo ka itiyo kod lony manyasani e skundego mag primary. Omiyo an nyalo kwayo ni sirikal okaw weche mag somo motegno mondo mi gior ne skunde wa pesa, nyithindo kik chandre, jopuonde kik chandre. Kopogore gi pesa mioro no, sani wan e digital world, manyiso ni nyithindo oningo bed ni access computers, to Kwarka okane kata mana computer lab. E kinde limbe marwa e moko kuom sikunde kaunti ma Migori ne wayango ni chenro ni thembo e skunde mathoth mag primary. Wan gima tiyo apar kende, ok nyal miyo wapuonj ICT, wa integrate ICT maber kaka idware gi sirikal. Omiyo sirikal masani mar President Dr. William Ruto oningo ket sinani nikech wasefwenyo ni the world is growing. Ok wanyal dhi without IT.
Nitiere sikunde manoyudo tablets e bwo chendoni, kata kamano thothgi osekwal kendo ma odong' ok nyal konyo chendoni e yono makare. Sekwalo kadri yotengo gikwalo motelo onwa report ne kawa over 10 chak duogo kawa 6 ne wang'iewo that gadget man internet so it becomes a problem because of lack of network and lack of power. Sikund primar mar Kwale sub-county ma Wendo noyudo tablets maromo 42 e higni malo 10 mokalo, ka nyaka sani mana maromo 10 kende ma odong' ma inyalo ti godo. Yore internet nitiere server moro manomiwa to nokete programs moko, but wagoero kamano nikech skul nong'iewo wifi. Japuonj maduong' mar skul mar Kwaro Luocha Nyango wanimo kuom tablets gi ne okwal kod jokuoge ka modong' sani nok, kata kamano gitiyo kod modong'gi en jopuonje kod somo e yor lony manyasani. Kendo somo bedo mayom kabisa ka gitiyo gadgets go. Makamana ni kaka nomiwa ganti no chako grade 1 nyaka sani pok omedgi. Thoth tablets gi sani tiyogo e puonjo jopuonje mag junior secondary e skul mar Kwar, gino momiyo jopuonjre mantie grade 1 nyaka 6 ok yud thuolo mar tiyo kodgi e yono makare. Kaka wa survive gi 10 gi waja tiyo kodgi sani thoth ne junior school nikech gine joma waneno ka ni machiegni gidhi e level machielo, mondo giyud kaka gidhi e level machielo to gibed gi chandruok gi pek ahinya. Primary koni nyaka seche gi inyore nikech ok wathor tiyo ga kodgi. Moko kuom sikunde kaunti ma Migori maonge stima bende osebedo kod pek e tiyo kod tablets gi e puonjo jopuonjre. Post no lwar piny for the last 2 years pok gibedo replace. Koro waonge power. Koro chuno jopuonj nyaka kaw gigo magidhi charge dala ka giduogo. Seneno ka kata mana ji giwegi masiro weche somo moko nyiewo computers mokaw thuolo margi gi tekregi mogero facilities. Jogweng'e ma pod amalo to dhi kwalo gigo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotelo mag siasa e kaunti ma Nyamira onyiso jonyuol mondo obed motang' kendo orang nyithindgi malong'o e kinde ni makoro gin e rusa ka giloso e kinde romo moro manobagie kadak ma Kabira kod Gucha e kachun bura ma Mogirango West kod jaod bura ma kaunti Nero Jerusa Mumanyi gi jaod bura ma Mogirango West Stephen Mogaka ochiwo ywak e wi medruok mar lal mar nyithindo kaeto bang'e iyudo ka giwito ngimagi. Jotelogo bende okwayo apisa mag arita mondo tim tijegi e yor ratiro kendo neno ni gitieko tiyo kod yedhe mamero ji ma jopuonjre donje e kinde ma ginie rusa. Jopuonjre to kwa mondo mi oritre kendo bed kod luor mowinjore. Jukumu lenu ni kulinda watoto, na mnachua sheria yetu inasema mtoto akiwa chini ya miaka 18 huyu anahesabiwa mtoto. Mahali popote ambapo wewe uko, lazima uchunge na ujue mtoto wako ako pande gani, anafanya nini, ako na nani, ulimwachia nani, ako safe. Mimi nawasihi tu wazazi, watoto wetu wakirudi likizo, kaa karibu nao. Peleka watoto wetu kanisani. Peleka watoto wetu kwa counselors na wale wazee ambao wako. Watoto wetu waanze kujifundisha busara ya wazazi wetu na jamii yetu. Erokamano Nyakoramogi, en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar Migago. Ka pok adhi e yweyo, an gi moko kuom ote ka maneno kuseoronwa ka mabende yiena mondo akalie matin. Chenro mar Migago biro no maber lakisama ka kendo morwa maratari mano jo Odundo Mtukuba size ndogo, kaeto Martin Ochieng Kanirweya, in bende wacho ni winjwa e yo makare, kaeto machielo bende wacho ni neno ka ng'ata chielo no otene mang'eny sana. Sara Singa Nyakwaro Dongo mar wang' neno West Kanyamkago wacho ni uneno wa gi babau wuon Adoyo. Ipenjo jomodong' ni to bende gineno Migago. Ote machielo ka en mar Oraro wuod Nyasaya Jamabinju Asembo, owacho ni en kanyo gi jaode Violet Nyar Kabocho Bera gi Sela Aimba mano jafuambo, to mogik owacho ni Shoi Bambe. Erokamano ahinya Nyakwaramogi, pod wan gi mathoth, kik idhi mabor, bang' thuolo machok wadhi nyime.
Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo ka piny luo chiko ite. Aha, chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakomongo Ajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mar akwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni gwendo to michope gweng'ora. Orindo yo. Ichopo nyanya penjo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kaliet to kapok wakelo ngolo. Wapuonjre ni timo Ma en Macdan. Kupata wimbo wa kimbilio langu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *415#. Itakuwa ndani ya simu yako na itakubariki. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani mwa wasanii wote, usicheze mbali. Ndegi mora chel manyaka wayego ka. Ni samoro Sanjo iyo wangi pari. To kendo nodwa ni mondo riembe odni. To be unu neno kaka pari ko yudro tego mora matin. Sanjo temo atek mondo eno rese. Eno se ikreti monegi mora mondo rese. To kendo eno koluoro ng'ato. Jumani erogo mar nyithindo. Tinga tera diane dala. We are talking about melting. Melting is the change of state from solid to liquid. Mama yangu akiimba kidogo tu nilalala. Baba pia akiimba simsumbui kulala. Rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo riwruog jopuonj mar Kupet bade ma Nyamira ywago achiedh nade ma jokanyo mage kale kama oting'o okumba mar SHA ma giwacho ni ok giyude chenro mag thieth kochopo e ute mag thieth. Ka giloso kod Ramogi TV e boma ma Nyamira, jagoro maduong' margi George Ayeko owacho ni achiedh nade mag masindego eko kaachiel kod mbui mag jo SHA ok osebedo ka tiyo, gino ma koro miyogi gitiyo gi pesa aching' e chudo mag osiptal. Number of facilities such as the Aga Khan Hospital, as was promised, have not been empaneled as was expected. Number two, our members, whenever they're going to hospitals to get medical attention, they're not able to get. For instance, we have a case whereby a member was supposed to undergo what we call radioactive iodine therapy in the month of May. As I speak to the media today, that patient has not gotten a facility that is able to offer radioactive therapy as was promised. The other challenge that our members are getting is to do with the system. Currently, the DHA that manages the system on behalf of SHA is not working properly. I remember on 19th this month, a member was forced to pay $8,500 for head scan because the system from SHA was not working. There is what we call the last expense.
which was supposed to be paid promptly as we were promised from Naivasha. As I speak, claims that were made in the month of May and June have not been paid. When you go to TSC, they tell you, go and ask SHA. When you go to SHA managers, they tell you, go and ask the Teacher Service Commission. Second primary ma Gitwembe mayudore ka chung'ol bura ma Kuria e county ma Migori manogere higa mar 1985 pod medo kale midhiero mopogore opogore ka koro gikwayo sirikal mamalo mondo donjre wachno mar konyo bero chal mar kilese mosebedo ka kethore kuom thuolo malach. Jonyuol e skund primar noero wacho ni moko kuom kilese manoger ndalo machon koro chal margi ni kama rach kendo keto ngima jopuonjre e andaki, ka bende gilero ni digier ni udi ma kilese ni kod buru kendo nyayo tuoche ne jopuonjre. Jonyuol go eko medo ni kinde ka kinde ma siasa jotelo go singo mar bero kilesego, kata kamano gilal miro bang' yudo telo. Hii shule imeanza mwaka 1985 mpaka sasa hivi vile unaiona haya madarasa umeona kuanzia kipindi hicho yalijengwa mpaka sasa hivi hayajawahi tengenezwa wala kukarabitiwa. Wanasiasa wanakuja, wanapita, wanaangalia, wanaenda. Sasa sisi tunaomba serikali kama itaweza itusaidie ili hata watoto wetu wasome kwa madarasa mazuri kama shule zingine. Watoto wanafunza siko kwa manyumba, vile umeona hata madarasa ya merasti ni ya kitambo sana. Sasa tunaomba serikali watusaidie. Na hapa vile tuko kwa mpaka Transmara na Nyanza. Pita inakuwa hapo kila siku. Chakula hatuna, hata sasa hivi hatukulima. Watoto wangu wanasoma katika hii shule. Sisi tulikuwa tunaomba serikali, shule mingi wameijenga majengo ya kisasa. Lakini shule yetu tangu ilijengwa kitambo hadi sasa hivi haijawahi tengenezwa vile shule zingine zimetengenezwa. Hapa hata walimu wa sasa hivi wana shida hata kuja hapa. Bado tuna vita huko juu. Mwalimu mwenyewe anaogopa kuja hapa. Madarasa hivi ni ya zamani, sio ya sasa hivi, ni ya zamani mno. Mturekebishieni serikali kama inasikia. Tunaomba msaada. Jokanyo e sekta ma somo e kachung'ol bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay ojiwo mondo mi okonye e bero somo mag jopuonjre mag ECDE mondo gibed kod lwasi makare e skunde ma gisome. Sirikal e kaunti ma Homa Bay osebedo ka keto maine e gedo mag kilese mag ECDE e gwenge mopogore opogore e kaunti no e bwo chenro mong'ere ni Ondoa Kaunda, kadwaro nitiere mondo mi pi jopuonjre goeko oyud siri ma kombe maginyalo bede ka gidhi nyime gi somo. Riwruok mar Milton Oga Foundation mosebedo karango weche mag somo West Karachuonyo Ward wacho ni chenro mar Ondoa Kaunda okelo lokruok e skunde mag ECDE, kata kamano jopuonjre ok yud lwasi maber mar somo nikech onge mar kombe mowinjore kodgi maginyalo tiyogo. Wawacho nwa bro kele kombe ma nyithindo bedie mondo mi nyathi ka betie kom to bede kom moro ma en bende miyo chunye mor gi somo. Obedie kamoro ma en bende oneno ni en kamoro ma bende ohere kendo osomo environment moro man kare. Koro odiochieng' ma kawuono wabiro gwedho Nyasanja ECD, wagwedho Rabuor Koguta ECD gi kombe, ne wasechiwo kendo Nyatiri ECD nwachiwe kombe. Gogo bende oseyudo kombe gi Ondoa Kaunda mane otim 4 mogik e ward ka. Koro kuom sani to sama wabirie ni an gi gombo ni nyithiwa ka somo to gisomi environment moro man kare. Adwa kwayo jowa mantiere ka ni wamak namba ka ulwedo mondo gimaber oyudre e thuolo machal kama. Wantiere gi very few kombe matin kabisa mane ok nyal romo nyithindwa waduto, to nikech omedwa moko wagoero kamano te pod wantiere gi kwayo ni kaponi inyalo yudnwa mesa nikech kombe to koro wayudo moromo, kata ka moko nyalo medore pod wagoero kamano. Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu ochiwo siem ne josiasa malimo kaunti no mondo were gi siayo oganda makono e yo manyisa kwede mag dhoudi.
Gavana Ntutu nowacho mago e kinde manodhi yawo ayanga kilese ariyo e skund sekondari ma Kirisirei e kachung'od bura ma Narok North. And the higher education. And that is making students. Lengo yake sasa kufika kwetu shuleni. Amani, habari zenu. Kwa wale Waislamu kwetu amani. Extreme principles. Kwa lugha English watu kutenda mema. Na hasa tunapopata, mimi naomba tu kwa heshima kubwa kama gavana wenu. Kaunti hii yangu ya Narok ni kaunti ambayo nimebarikiwa. Niko na makabila zote ya Kenya wako hapa kwa kaunti yangu. Hata hapo Loropit utakuta kila kabila iko hapa. Na kwa sababu sisi kama kaunti ya Narok tuko na historia. Na hiyo historia hapo awali haikuwa mzuri. Tunaomba nyinyi wote, sisi wote tupendane. Tukae na amani. Tusisahau pale tulitoka. Mnakumbuka hizo wakati ya clashes 1992, hizo miaka zingine? Hapana. Ndiposa nikisikia saa nyingine watu wakiongea mbaya kuleta mambo ya ukabila, mimi nakashifu. Nakashifu kwa sababu hapa saa hizi nikiangalia hii eneo ya Orgos, mimi najua watoto wetu wameoana na watoto ya makabila zote. Ni kweli ama si kweli? Na ukisikia mtu anakuja na anazungumza mambo ya ukabila, hiyo itatusaidia? Na huyo mtu, angalia vizuri sana, anakuja kuzungumza hiyo mambo ya ukabila siku moja tu na anaenda na ameharibu, amechafua hewa. Hiyo hewa ikichafuka, yeye atakuja kukubeba pale yeye anaenda. Tufanye siasa ya amani. Fanya siasa ya amani mahali ulipo. Hapana gawa wananchi ati upate kura. Chiro mabama kod ndunyu mayudore boma ma Nairobi ofweny kaka mago miuse ahinya ring punda mokwal. Maerio yangi e kinde romo mar yango lipot ewi kuo kod njore mitimo kokalo e ohand ring'o kod pien punda. Lipot ma nonro mare otime kauntis 9 oyango ni punde madirom 1,000 iyang'o e odiechieng' kodiechieng' e pacho ka pien gi titere pinje maoko. Kuom mano, piny owacho ojiwo mondo keti e tim chik manyalo neno ni ngima punda ma pacho ka oriti kako winjore mar ni gikonyo oganda e yor tich ahinya to mago modak e gwenge ma oro kwako. The value chain is long. It is both local and international. The demand for these products is high, causing the decline of the donkeys. So we cannot say it is only within the local market. It is both national and international. In the local market, different restaurants act as the end point where the bush meat ends. We've talked to the boys who steal these donkeys, and they say the trader, this international trader, will buy one donkey at between 5,000 and 7,000 shillings. When these crooks go and they are smuggling these skins through the port of Mombasa, they will declare to KRA a piece of the skin at around 300 shillings. That's what the government will get. When the skin goes to China, it produces 1.5 kilos of the raw gelatin called the jiao. A kilo of it goes for 150,000 Kenya shillings. Ji adek manigi napisa manochung'ne aguch omenda dongruok NGCDF e kachung'o bura ma Igembe North e kind higa 2014-2015 ochwal e doho ma Meru kitudogi gi keth mar kuo mar siling $4.8 million. Ji adekgo eko kamoting'o maneja Pauline Waruguru Mwangi, Jakom James Muroki kod Jakeno James Ntonjira otamore yie keth makamano ma iwacho ni notimore tarik 4 dwe mar 12 2014. Burano minono gi duol mochung'ne rango mibadhi e pacho ka EACC ibiro gwel kendo tarik 5 dwe manyien. It therefore follows that accused persons ought to and are entitled to be admitted to bond terms which are commensurate to the charges preferred. Guided by the bond bail policy, it is my view that a bond of Kenya shillings 4 million for each accused
with one surety will be commensurate in the prevailing circumstances. I accordingly admit each accused to a bond of Kenya shillings 4 million with one surety of a similar amount. It has been indicated that the prosecution intend to amend the charge sheet. I order that they do so at the next mention, which will be in 7 days. Achije adek moyangi kaka Christopher Mwenda, Dominic Muinde togi Paul Francis Mutinda mani tudo gi nek mar rowere adek otamore yie keth makamano modonjnegigo e nyim doho. Rowere moyangi kaka Charles Kioko Mutiso, Kennedy Katu Mathungu kaachiel gi Stanley Mbithi Kathugu nonegi tarik 31 dwe mar abich higani e boma ma Machakos kuma nogogi mochwo wang'gi gi mach. Jaj mar doho ma Machakos Josephine Mong'are nong'ado ni pod ibiro dine achijego e rumand kuom ndalo 31 kama ibiro rangi po nono ni nyalo bed ni tudo gi keth moko bende. Burano ibiro winy kendo tarik 7 dwe mar 9 higani. We will consider the question of bail after the report has been filed and after the affidavit from Mr. Mong'are has been responded to So we will come back on the 7th of September to consider the pre-bail report and issue further directions. And by that action alone, so that these people, if released, there is likelihood they will interfere with the evidence. Also, there is the aspect of the safety of these witnesses and the victims. Now, these 3 young men who are murdered, 2 are brothers, and one was their close friend. The family fears for their lives because also they are key witnesses in this matter. Geno koro chako mienjo ne jodak Makwale tok sirikal chako chenro machiro kambi sukari Makwale International Sugar Company Limited mosebedo kopodho kuom thuolo malach chal manoweyo jopur mathoth ka onge kama giterie niang'. E kinde limbe mare kambino, jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe osingo machuoga put mabiro telo ne chenro machiro kambi sukari no mabiro konyo gi bero uchumi ma pachoka kaachiel gi chuogo thuolo mag tije ne rowere. Otieno Job nigi ler mathoth. Tok igni buora mar geno manolal ne jopur niang' e gwenge makadho wadh Nam Chumbi. Manokel kod podho mar kambi sukari mong'ere kaka Kwale International Sugar Company Limited e kaunti ma Kwale. Koro jopur niang'go nyalo buonjo tok sirikal chako chenro mar chiero kambino. Jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe e limbe mare e kambino kod puothe mag niang' chugo aput madhi telo ne chiero kambino, ka owacho ni mano ok en wuoth mar siasa to mana mar reso ngima oganda mangimagi oyiengore e kambino kaka jopur niang' makono. This is not about machines. This is not about the floor. This is not about cars. This is not about how we dress. This is about life. This is about the life of this lady. It is the life of the gentleman who is trying to pay his school fees. It is the life of a young person who is trying to get a job. It is the life of a mzee who is trying to feed his family. This is what we are talking about. Hiyo ndio maneno na ile mambo imelilete hapa. Mimi sikuja hapa kwa sababu ya buildings. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya watu na zile shida ambazo watu wanazo. Kambino mani kod nyalo mar rego niang' tans modhuro e odiochieng' ka odiochieng'. Igeno ni biro reso ngima jopur manyalo romo 10,000 ka jopiny okwa mondo owere kod timbe mag wang'o puothe manyalo rocho tij kambino. Itusaidiane kila mtu ambaye yuko hapa ufanye pale wewe unaweza kufanya, na usifikiri hakuna kitu wewe unaweza fanya, kwa sababu unaweza zungumza na yule jamaa ambaye amefunga maji, unaweza zungumza na yule jamaa ambaye anachoma hiyo miwa, mwambie jameni, tunajua wewe uko na shida fulani, lakini wacha tuache kushoma miwa, kwa sababu tukishoma miwa yule mtoto wa huyu mzee hatasoma.
Jodak mamoko to yango digni e weche mag chudo kod rem chulo joma ne ochiwo lopegi. Kamago gin moko kuom midhierni magisebedo ka gikale. Mimi unavyoniona nimewahi kuondoa mimea karibu 300 nikiipisha miwa, lakini mpaka sasa nina kijana ambaye yuko chuo kikuu na anashindwa kumlipia nyumba ya kukaa kwa sababu ya udhaifu wa kuondoka kiwanda. Lakini juzi tukiongea survey they are in the ground, wale watu walikuwa wafaidike na hizo eneo za mashamba, wale walio ndani ya miwa hawajapata. Kambino ibiro ketie bwo bod mar sukari pacho kae. Ka jatend bod no Jude Chesire okwayo jodak go mondo ochiw sir margi mar neno ni kambino otiyo maonge ng'ikruok. Kiwanda kama hii huwa inasaidia sana. Nimesikia mama akisema sasa walikuwa wamejenga manyumba lakini sasa hawana watu hawana. So ni jukumu letu kama shirika la kusimamia mambo ya sukari kuhakikisha kuwa tumejaribu kupatia. Agwito medo ni sirkal mamalo kod tend county makwale iriwore mar neno ni kambino ochiwo. Ndio sasa tunaita county government pia. Tunawauliza ni pahali gani pengine tunaweza kupeleka hawa 15,000 people. Hii 7,000 acres. They are occupying 7,000 acres. Otieno Joab, Ramogi TV. Jodak e kaunti ma Baringo e thuolo mokwongo yudo thuolo mar pimo tuoche mosebedo ka chando oganda mathoth kaka hepatitis B e kind mamoko kitiyo gi lony manyasani matiyo gi teko mar wang' chieng'. Masindego igeno ni dhi tigo e chenro mar bero kaka ichwalo chenro mag thieth n'oganda, ahinya to ne jogo man maboyo gi ndara kata ute mag thieth. Jolony weche mag thieth opwoyo chenrono magiwacho ni golo duoko e yo mapiyo ahinya kod adiera maromo 90% kendo chenrono nyalo medo okenge mag yudo tuoche machon. Our team from Iqbal and Remedy did through this campaign like confirmation test by using the PCR to confirm the result, okay, and the advantage what they did also was delivered the result in same time. We have deployed our hepatitis B testing onto the field, exactly proving that using our technology, African-made technology, we can go into the field in very underserved areas and test the patients on spot. When your immune system is actually such strong, it might be able to overcome the virus. So that's why you can be able to live with it for a longer time. But it can predispose you to a liver disease, especially liver cancer.